Moga juango ya oreke no machiegni kinyi maka uono chenro en mar mbaka oromo ka en sao sekaldeka paga dek tok sangwen maru kinyi maka uono machiegni chenro maka uono kan wada kolonie matut kod kukumare weche mautenore kod chal mag jo Kenya modak e pinje maoko. Thoth jo Kenya kora moga juang nitiere pachoka moko wuok dhi e pinje maoko ka dhi manyo tije kata chenro mopogore opogore matero gi e pinje maoko to thothgi okong'ega gigo madwarore monego lu kapok iwuok oko kidhi ndikori kata ka ng'ato miyi tich kama idhieno. Kora moga juang tinende wan gi jo Kenya matiyo e pinje mamoko maoko mar piny Kenya, wajogo mantiere Amerika, mantiere pinje ma Ingereza, nitiere mago mantiere alwora mag jo Arabu, nitiere moko bende mantiere pinje mag libamba mayudore Afrika kae. To bende ng'eyo chal mar ngimagi, ratiro mane ma gintiere godo. Kawuono nyakwara moga juang antiere gi mor mar bedo ka kod jagoro mayudore migaono mano mar tudruok mag pinje maoko kachiel kod mago mantiere piny Kenya kar kachiel antiere ka kod jambetre Ambassador Hellen Adhiambo Gichuhi mabende okinyi ma kawuono wadedo thuolo mar mondo mi watwag kode achiel kachiel. Antiere ka kod Nyabungu Nyasakwa Bondo ka wantiere kode kachiel kwarango chal mar ngima jo Kenya modak e pinje maoko. Ahinyo okinyi ma kawuono oyawre Ambassador kendo machiegni ahinya Ramogi TV kawuono. Oyawre ahinya, agoero kamano kuom luongowa mondo wawach weche mapek gi. Magi weche mapek nikech jo Kenya mang'eny ni pinje maoko. To jo Kenya mang'eny dwa dhi oko to ging'eyo kaka ginyalo dhi e yo maber. To jo Kenya mang'eny bende dwa winjo ni watimo ang'o kaka serikal kuom jok manoko go. E tijno mano ma serikal osebedo kae katimo, wanya wacho ni ma en bad migao, mantiere migao maduong' ma ochung' e tudruok pinje maoko kata foreign affairs. Ahinya kirango diaspora affairs ka kirange ka mentiere en gino manya jatend piny Kenya William Ruto emokele sirkande ka kose gino mosebedo kacha kinde machon mane nying machielo bende mopogore. To ginang'o gini ma otimo kar kacha kotene kod ngima jo Kenya mantiere oko. Erokamano. Koro foreign affairs nosebedo ka timo tije mag ng'iyo maslahi mag jo Kenya manoko. To ka jatend piny nobiro to noneno ka jo Kenya ng'eny to nitiere gik mang'eny magitimo mabecho dala kae. To gintiere gi dwaro mang'eny ma ok en dwaro ma kawaida. Nitiere gik mang'eny magidwa ni mondo konygi go, kata gidwa mondo gior pesa to gikia ni gitim nang'o, gidwa dhi manoko bende dwaro kalatese mopogre opogre. Koro kalure gi kaka nobedo weche manegi onego watim negi obedo mang'eny, to jatend piny no opogo Ministry of Foreign Affairs momiyo abadwa miluongo ni Diaspora Affairs. Koro tinde wan Ministry of Foreign and Diaspora Affairs. Koro Diaspora Affairs watiyo ne jo Kenya manoko. Lakini ok wati kendwa, watiyo gi Foreign Affairs. Nikech kaka ing'e maber, Ministry mar Foreign Affairs mantiere gi missions. Gintiere gi ofise pinje maoko. Koro watiyo kodgi. To wantiere kiyie natanyalo wacho matin gik mwatimo to gi ting manomiwa. Sani ting momiwa en nigibede ochiko. Mokwongo abusomo gi kisungu kaita loko gi dholuo. Mokwongo en champion the protection of the rights and promotion of the welfare and interests of Kenya abroad. Mae siro mawachunge kaka Diaspora Affairs. Ng'iyo ni jok manoko gi gidhi nade, weche gidhi nade, gik magidwaro Kenya ginyalo nwang'o, kalatese magin go ginyalo nwang'o, ka gigwenyre gi pinje magin godo goeko momakgi, ere kaka inyalo konygi. Ka gidhi to ginwang're gi shida moro oko kanyo, inyalo konygi nade. To jok madwa dhi gi ginyalo dhi nade e yo maler, e yo madwarre. Koro mano wang'iyo maslahi magi e pinje mag oko go. Mar ariyo, promote the continuous dialogue with Kenyans abroad.